edwana sungi na rejaba mama sheria zande wonyage imoso na Jose wodoga Masi Ajiba Paul Zeme Kodera Changima Boycha Jaera you are the ambo mama Atueti you are the ambo baby Atimina de nyamaro mama Atimina de lera na trotro Imi apuenyo jabere njiri lorega mama Imi apuenyo jabere njiri lorega mama Imi angeyo lera mono lorega trotro Imi apuenyo jabere mono lorega mama Imi angeyo lera njiri lorega trotro Imi apuenyo jabere njiri lorega mama Jaberi loyo nyiwa gisura trotro Jaberi loyo nyiwa gisura mama Atweti ingo nyiwa gipiga ani Jaberi ingo nyiwa gipiga mama Iloyo nyiwa girwaka gilepi Atweti loyo nyiwa girwaka gilepi Jaberi ingo nyiwa gipiga mbanya ni omora Iloyo nyiwa gipiga mbanya ni omora Atweti loyo nyiwa girwaka gilepi Jaberi ingo nyiwa girwaka gilepi Edwana sungi na dajaba Edwana sungi na de mama Edwana sungi na dajaba Sheria Ania Calvo would kindu Mochoka would remo Mola tatsia Chudi nyoremo Jaera yura the ambo anina machunya dwara Shemeji jabere chuolorega mama Adundo lera chuolorega trotro Angoma logo chua kipim nae ani Angoma logo chua ye wache naga trotro Angoma logo chua kipim nae nyashago Gima logo chua ki wache nae mama Edwana penji na rejaba Edwana penji na de mama Edwana penji na de aniae Sherio Yamo yurmon Imoso na Grace Jazambusa chela Molex gololina Angoma monini ndo mama Jabera angoma monini ndo mama Angoma moni tie mototo Jabera angoma moni tie mototo Angoma monini ndo mama Jabera angoma moni tie moania Antro era nie mamona nindo mama Antro era nie mamona nindo mama Baby era nie mamona tie mototo Adundo era nie mamona tie mototo Edwana daga na dajaba Edwana daga na de mama Dakma onge nindo onge chimo mama Dakma onge nindo onge chimo yura Sheria mama Totina Morin Obiero Timo Pokea salamu Achusa Nyarzantozi Musonane Tipreti Asosa Wodeka Julu Dominic Ouma Wodeka Julu Imosona Odhiambo Golen Angoma tuna na manyi Tonyiri toto mama Angomo tuna na manyi Tonyiri toto mama Angomo tuna na sai Tonyiri toto yura Angomo tuna na sai Tonyiri toto mama
Ang'o mochuna na manyi kama to nyiri thoth yuora. Ang'o mochuna na manyi kama to nyiri thoth mama. Ang'o mochuna na weri to nyiri thoth mama. Gimochuna na manyi to nyiri thoth yuora. Baby kaparo hera wakodi mama. Toti kaparo hera wakodi mama. Jaber kaparo hera wakodi sherio. Kaparo ngima wakodi mama. Gima chuna na manyi mano hera mama. Gima chuna na manyi mano hera mama. Gima chuna na weri hera mama. Gima chuna na sai mano hera mama. Gima chuna na sai mano hera mama. Lambo chuna na pare kinde wakodi. Hero chuna na pare kinde wakodi. Lambo chuna na sai lera nyama. Hero chuna na weri nyajaduonga mama. Aparo hera wakodi tutu. Bepodi paro jangoma Freddy Jakado. Bepodi paro jangoma Freddy Angela. Bepodi paro jangoma Freddy Agediame. Mama Evelyn Were Nyagem. Mama Sheria Ania Winnie Nyachiga. Lorino Diambo Nyagikaro Nyarwere. Goodbye lera nyemuelo toto. Goodbye ngimana mama ani. Atwe chaparo era wakodi shere. Shemeji nyamaro mama. Imi afwenyo lera nyiri lorega toto. Imi ang'eyo jaber mono lorega nyaber. Imi afwenyo jaber nyiri lorega tutu. Jaber ingo nyiwa gi sura mama. Iloyo nyiwa gi sura tutu. Atwechi ingo nyiwa gi piga mbanya ni umora. Jaber ingo nyiwa gi piga bani. Rwaka gilepi. Atwechi ingo nyiwa gi rwaka gilepi. Edwana sungi na de jaba. Edwana paki na de mama. Edwana paki na de ania. Sherie mama. Zale na buga nyamatongo unique lady. Imozo na nyakatolo. Tina Nyandori. Shemeji lera chuolorega mama. Adundo lera chuolorega toto. Ang'o malongo chuoki wache nae toto. Gimalongo chuoki pime nae mama. Ang'o malongo chuoki wache nae nyajado. Edwana penji na rejaba. Penkila nyasakwa. Edwana penji na de mama. Edwana penji na de baby. Sheria Tingiza Mus Anitiza Mus Tingiza Pole Tiza Mus Tingiza Atwechi makamarach Makamarash Kabuago Police case And Nathaniel Japan Abdul Sutro Imozo na Betio Pondo Felix Wonyaboro Imozo na Tobija Komenya Moli Ochilo Kena Woda Jenny Iwachone Sale Noyua Imozo na Jelieta
kinda matimo mora, Freddy kinda matimo mora, Sauti Rumba, Jakadongo chunye maketo mora, Freddy duolo momiya pidha, kendo matino mayudo romo gi ngimana, ano matino mayudo romo gi ngimana, owagileya. Sound City Studio, Freddy Madisco, Sailo imosono kothi uke, Vitaki Basauti. Yo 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 yo, Atimo kinda Freddy Jakadongo, Atimo kinda nyatiga uorga nyago, Atimo kinda nyatiga lejara, Atimo kinda nyatiga beki, Freddy kinda matimo mora, Freddy kinda matimo mora, Jakadongo chunye maketo mora, Freddy duolo momiya pidha, kendo matino mayudo romo gi ngimana, ano matino mayudo romo gi ngimana, owagileya. Freddy owagi masi, jango mawuok Adongo, Chris Modi Jaboro, wapi Malik Jamal, Nitekete nyathigi leyo, Omino Nyadundo, Tekete nyathiga dhiambo nyathigi leyo, wapi Mokratego, Tekete madi jango ma nyathigi Ruben Jara, onge kamorido jango ma nyathigi masi, onge kamorido jango ma nyathigi tabu, to tich dwaro kinda nyathiga dhiambo ga nyango, MC Onyulo, tich dwaro kinda nyathiga uore gi Rosi, Osdani Komondi, tich dwaro kinda Jakadongo, Freddy kinda matimo mora, Freddy kinda matimo mora, Jakadongo chunye maketo mora, Freddy duolo momiya pidha, kendo matino mayudo romo gi ngimana, ano matino mayudo romo gi ngimana, owagileya. Freddy Jakadongo, jango mowagi masi, Ajigo Wudadori Janyamware, wapi Jakerecho Maika, Lady Anyamumbo Nyakoyogi, wapi Lady Atawas, Black Albino Imosono wino ken, Kiparo tiene nyathigi leyo, Kiparo tiene nyathigi dhiambo jara, kinde mana donje ngoma nyathi Kadongo, diere mana donje kuom nyathigi beki, ng'eny osiepenwa chako go nyathiga tieno, ng'eny osiepenwa chako go nyathigi leyo, to ng'eny noringo thum nyathi Kadongo jara, osiepe ng'eny noringo thum nyathiga dhiambo ga nyango, to an atimo kinda Jakadongo friend, pod aketo chunye nyathigi masi, Freddy kinda matimo mora, Freddy kinda matimo mora, Jakadongo chunye maketo mora, Freddy duolo momiya pidha, kendo matino mayudo romo gi ngimana, ano matino mayudo romo gi ngimana, owagileya. G-Time Engineer, imoso na Musa Wodgatito, Kiparo tiene nyathigi beki, kiwacha diera nyathiga dhiambo jara, chieng' kitimo nenda nyathigi dhiambio, chieng' kitimo nenda nyathi Kadongo jara, chieng' kiduoko lopa nyathiga dhiambo Madisco, kiwacha diera nyathigi dhiambo Freddy yo, ane sida sega neno nyathigi leyo, Sauti Rumba, ane tapwa sega kale nyathi Kadongo, tije mang'eny
sega temo maringa wewe friend. Mjengo na sega goyo nyatigi diam. Mjengo na sega goyo nyatigi diam. Brada malia sega temo maringa wewe. Utongo na sega goyo nyatigi rosi. Beto niange gidoyo niange naringa wewe. Ni beto niange gidoyo niange naringa wewe. Obatia odera Anutela segati nyatika to Wode beta Anutela segati nyatika to Kinyosi na segate mo maringa wewe. Francisa Kinyosi na segate mo maringa wewe. Chawe Anungware na sega goyo nyatikita. Ngware na sega goyo maringa wewe. Fundi nanga tarana nyono maringa wewe. Fundi nanga tarana nyono maringa wewe. Napagora kama nyongi mapredie. Napagora kama nyongi mazaka dongo. Apundi abaye pombe kama nyoti jeja. Damaris Napagora kayero tije jaka dongo. Abaye pinye matinda ngeoja. Napagora matinda kwenyo madisco. Na yero tije matinda ngeoja. Onge kamorido jango manya tigi beki. Onge kamorido jango manya tigi she. Takatanya tiga diambo madisco fed. Tije takatanya tiga diambo nyatege romen. Onge kamorido jango manya tigi rosi. Tutiche duaro kinda nyatika dongo. Kendo tiche duaro chunye nyatigi rosi. Omiyo kinda mate momora. Freddy kinda mate momora. Chaka dongo chunye make komora. Freddy duolo momi apida. Kendo matino mayudo romo genge mana. Kendo matino mayudo romo genge mana. Oagilea Junior sinya katere omin kali. Mayudo romo genge mana Freddy. Mayudo romo genge mana Freddy. Matino mayudo romo genge mana Freddy. Tatimo kinda jaka dongo Freddy. Tatimo kinda jaka dongo Freddy. Omi akwayo ere Jehova baba. Akwayo ere Jehova baba. Mi amaro mugingi manakawo. Nancy Nyusumo. Mi amaro mugingi manakawo. Maro mugingi manatine. Akwayo maro mugingi manara. Imoso na viviangi olga. Akwayo maro mugingi mananyasacha. Kikimi amaketete yawe. Kikimi amaketete yawe. Bekikimi amakete sunganyasa. Bekikimi amakete sunganyasa. Bekikimi amakete jaro yawe. Kikimi amakete jaro yawe. Bekikimi amamona la minya socha. Bekikimi amamona la minya socha. Bekikimi amakete sunganyasa. Kikimi amapoga ganyulo norobi. Kikimi amapoga gosipenya sacha. Bekikimi amakete ikwecho yawe. Kikimi amakete ikwecho beya. Akwayo maromo gengi manakawa. Karito duoki maromo gengi manaya. Mia maromo gengi manakawa. Akwayo maromo gengi manarito goduoki sana. Maromo gengi manarito goduoki yawe. Maromo gengi manarito goduoki rabi. Mia maromo gengi manakawa. Sunga
jogo sepebe rabi akwayo maromo gi ngimana kawuono asika kwayo maromo gi ngimana odera min masi baba tim kaka wajatimo kacha tim kaka ni timo Egypt kume tiza ingiza anitiza sauti podumana rumba sauti rumba Wudanyango nyalu mano Chris nyakwar jathum Odero baba Prilo knife oma Caroline Obede 001 Kamongo girkado ine teble Fredi Jakadongo Madisco kamano Mini kwa Ramagadiang Malolo TV talent show chenro mari manemba matimre chieng' tich adek saa 2:30 kendi nuoye chieng' Jumapil saa 11:30 en chenro mari manyiso talanta mwan godo Lueland kata Lueland kata kabila mamoko ka in gi talent ni inyalo reach wine WhatsApp number wa down there the screen or my Facebook page at Victor Msafi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msafi Kenya. You can reach us also on our social media pages, Lolo TV, Lolo TV Instagram, Lolo TV everywhere. Kawuono wan gi jathum mari en odiochienge mokwongo stage ka kamano Lolo TV talent show. Wasemanye ndalo mang'eny kabisa. Lakini kawuono wan kode kaka wamiso ga joneno ni kako mokwayo kaka wamiyo jathum mokwayo mwakelonu kawuono wakelonu Fredi Jakadongo to biro wacho wach manemba kendo biro nyiso wa gimo pango timo mbele ka en gima pek koro kik idhi kumoro amora chikiti to ket wanyi baba an moso amoso nyikwara mongi ajwang maneno wasani kau Mosco wuok kuom Fredi Madisco kamano Fredi Madisco nyingi mar kitambulisho maka oorni temo to ndiko mane ito tengi nge kure iluonga ni Fredo Diwuor Nyandiko nyinga mar stage en Fredi Jakadongo Kabondo Homa Bay Jakadongo ka Kadongo kanyo kendo ni na ng'eny kanyo makiana ng'o maber Kadongo kae mane watna macha piny madhako en piny machwe Fredi kamano ang'eyo ni nitie gima malong'o mokeli kae ma ok adwa wacho mang'eny kech adwa ni mondo wa concentrate mokeli kano nitiere wach moro mawachre kendo Nairobi kama adwa ni lerno adier ni to gima winjo ni dhi timre ni en adier kose neno poro base okapok achako mano baba ko chako ngimani mar thum in very unique kendo dhano osebedo ka penjre ni to ng'ani owuok e band mane kech obiro gi on style mar miel on style mar rwakruok on style mar composition video to ng'enywa sani mabiro stage ka ng'eny ni winjo ni ng'eny no kalo ko madhe ma Lady Morin the late ibi kalo kanya dier ano kakalo kanya an japuonjna mar thum en Onyango Jakadenge mbaya koro Jakadenge mopuonja thum adonjo e band mar Onyango Jakadenge 2010 dwe mar auchiel ema donjo e band mar Onyango Jakadenge gini biro gi design ma tang'o miyo udugu change wangalani makata design mimielego Fredi sama miele stage tiyo mani koro Diamond ema koro miel ang'o mu change wacho wangalani kaluwore gi kaka piny dhi yudo ka gima ne watimo kawuono nyaka pogre gi gima watimo kiny kamano koro mane makelo mago te kolo gite
en talent. Gigi te gin talent. En talent. Mumi wane talent so. Inyange konwa matin style moro midhiga. Asetemo practice oda kena to inyange kone joneno matin. Koro. Fredi Jakadongo. An. Ang'o mokeli ka hihi? Ang'o matimre? Ang'o madhi mbele? Maduong' en ni adwa rwako ji te wan gi album launch. Mega album launch watime Soja Mall, Nairobi ka, tarik 8 dwe mar 10 ni. Mano dwe ni dong, dwe mar 10 tarik 8 warwako ji te Soja Mall. An gi album manyien luongo ni Lave Moyieri. Lave Moyieri wan gi jothumbe mabe aluongo mabiro konyowa. Wan gi Emma Jalamo, wan gi Musa Jakadala, wan gi Elisha mtoto wa shule, wan gi Odongo Swag, wan gi Kofi Makadori, wan gi Dola Kabari. Koro warwako ji te. Fredi Jakadongo on one stage. Dhi bedo mapek. Be big manager ni around adier. Samoro ma dano joneno nyawe ni samoro wuondowa. Jogi te on one stage. Jogi te nitie. Tafadhali warwake big manager DJ. Aya. Yo mina yuni wage Fredo mina yuni agona bajo Jarao mina yuni agona sike Jagodo komba puchelo Fredo mina yuni apuonjeke Sha. Jaranya tega diamba puonjeke Manager. Mokwongo ang'o miyo wapiem? Koni. Manager koro duok koni. Manager. Wako yellow. Ang'o miyo wapiem? Ntie kuma koso nie? Matin to. Kanye makoso nie manager? Poke koso mang'eny matin to. Okunya beda kaka an. Toke tiend yellow ni ting'e tiende. Inyamoso joneno. Amoso jothura nokweuro. Erokamano. Nyachone gi nyingi samoro gi nyacho ni ng'amo rwako yelo ma nigi Fredi cha. Koro kigi wach no. Nyinga Benoile. Nying mong'ere thum. The big manager. Benoile the big manager. Kamano. Wach moro wachre kae to joneno nyalo wacho ni bende en adier. Nitie gimupango mbele kata artist mong'iswa ni one stage. All those artists. Magi mapok onere. Koro inyalo leronwa adier. Toro maber jothurwa. Ochopo sama koro wapango gimoro e dala Fred Jakadongo ka. Wapango the association mar managers e industry mar thum ka. Masama wapango tije, wabet piny, washare ideas, waloke tije wa maber. Aparo ni association wani koro all last is now 6 good months. 6 good months. Yes, talking you keep track from 6 good months nyaka sama chopeni. Iyudo ka nitie pangruok, nitie pogruok. Sani ok anya timo gimoro e band Fred as a manager koka consult Joa. And that is why iyudo ka sani I have big names ma they support Freddy. And all managers, all the teams ma under those jothumbe mokogo oye support wa holy. Kamano. Makoro ena support mobira ni bananda biro gi band na kawuona nego tich wa support ngani. Mano wuoka kanyo. Mano timre. Kamano. En kaponi un managers uketo gimoro bilano. Mano gima ber kabisa. Ero kamano. Mano gima nyalo nyiso nyikwara mogi mano gima dhi mbele sama wuoyeni. Pod kwa paro no dhano luongo ni dhano wichen gima jawil. Kik wil kendo ni tarik 8 dwe mar 10. Yes. Nwawuoke mago belav. Wawuoke dage gima miyiero. Manai malamo ngima odage ngima moyiero. Ati dudu penjo gi nango. Mago belav. Era me kwefe mago belav. Ati dwa madh boy ni. Ati guoge ni madhre. Apa ni kura monga juang tarik 8 dwe mar 10 ndalo 14 kowuok kawuono wadhi mana miel Shujamol.
Spine Road. Moyieri Spine Road. Koro ka wuok town kaka go mafuta full tank V8 Dogo Road Doni Donom Manyanja Road be center roundabout kachopo kanyo kichung be center roundabout mall minene mbele nino dwa miel Mane Suja Mall. ikora moge jwang kwa chopo giko abro luongo CEO mar Manyala Auto Garage mondo owachonwa ni to en gi maoni mane about Freddy Jakadongo album launch. DJ karibisha CEO. Anya tenya kach. Nyaka chuna lango. Nyaka wagi unwede mama. Barikiwa Studio. Baba Brito Odero Chawaya. Ready awero lady nyati nyaka chumama. Asungo lady nyati nyaka chumama. Iwero le. Manyala Auto Garage. Makore CEO. Mae wero nomo wacho ni chienro ni anta siro. Nyako promoter jawa. Koro baba Freddy ni album launch tarik 8 dwe mar 10. Mano 2 weeks from sani. Maoni inyanyiso ganda nang about album launch na. Aya. Gima kuongo wacho. Ngeno wacho tarik lakini sama chopo kachopi gate achula di. Exactly. Na oko wacho. Wagoero kamano gate ibiro donji gi siling 100 mano ni VIP nikech waonge regular. VIP bro chulo 500, VVIP dhi chulo 1000. Bani wacho maraj. VIP $5. VVIP $10. Oh my Dogo nyata mrebiro keto kilogo dollars. $10. $1,010. What round off? $1 is equivalent to 100 bob. Aya, karibuni uwinjo malera. Koro kichope gate, waonge gi regular, wan gi VIP gi VVIP. VIP kanyo chulo 500, VVIP kanyo makoro imiel to Fred Mosi, Fred Wir to Mosi, Fred Wir to Muli 1000. Kamano. Koro en na manyo jamiela. Kakiero. An gima nyakwayo oganda wa mawinjo wasani. No dwe manyien watemo mondo wa support Freddy en wodwa koro kikwawe obago budho maduong' koro kikwawe obudh kende wachopuru karombo waduto mondo wamiye support mwanyalo. Mano tuwe gima nyawacho. Then mar ariyo neno atemoga kono jothumba mondo gibede gimoro achiel lakini kaka winjo ka beno wuoyo aneno ka luokruok nitiere. Mano gima ber kabisa. Koro en na support tuma mondo wamigi. Wan be korwa koni kantie support ma wanyalo. Okawach ni wanyalo duto, nitie mana ma wanyalo. Ka unyawacha acha ken ma wanyalo to abiro achana ka to wabo play part ma kama endigo. Ken ma ok wanyalo be wanyawacha ma to hewa. Koro wambe watemo na kama wanyalo. Asante. Wagoero kamano. Makoro an gadier ni nyamburu koni mapok kata koil jwale kombecha. Ema ting'o tarik 8 kwa dhi Suja Mall. Mana an gadier. Suja Mall nyakwa dhiyo. Ana lazima. Koro ka CEO Manyala Auto Garage biro iti betot nango kitimo ang'o. Ikwara moge jwang wanere uru kendo chieng' tich adek mabiro kaparonu kendo ni mokwongo kendo mogik kik wil gidhi Suja Mall tarik 8 dwe mar 10. An jata chenro mari Victor Msafi Kenya, Chief Producer Ronald and Assistant Director is Sedo. The show is currently supported by Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Gong Road, just next to Toyota Kenya. Freddy, kikering ni gari manigi shida mora mora. Manyala kotiyo koloso to keto ni fuel. Mano bonus mo keto ni. Ber. Big manager, one word, last word I mean. Agoero kamano. Kenda mor ka Lolwe TV omiwa thuolo mar mondo ohostwa kawuono
en privilege ma ok wanyal kawe mayot. Wago erokamano. Arwako ji te budho. Ndisri, rwakri, tweri. Chop tarik 8 Shujaa Mall dwe mar 10. Erokamano. An luonga ni Ben Oile, the big manager, African teacher. Thank you. Owacho ni ndisri, irwak shoes, not watch. Irwak shoes. Baba, gidi kanye social media. Ok ni nyaka gibi Shujaa Mall monde. Eka gineni. Ginyalo neni kanye social media. Social media platform atiyo gi nyinga mar Freddy Jakadongo. Kimanyo Boomplay, kamora mora, ibro yudo Freddy Jakadongo, YouTube Freddy Jakadongo Madisco. Koro platform mar social media te atiyo gi Freddy Jakadongo. Kendo gima paro ni rawerani en one of the best artist maloso video mabeyo kabisa. Koro kikiwe moki subscribe YouTube channel mare. Freddy Jakadongo. DJ Ovix. Unio agela Skypack Records. Fredo mina unia gona bajo Chara mina unia gona sike Jagodo komba puchelo Fredo mina unia pucheke Chara ya pega diamba puchekenya Fredo mina unia pucheke igisike Producer Kevo engineer with the same Chuna nyategele Wawe punche luwa Toma duaro buku ga kile mateno agile Ngoma duaro buku ga kile mateno wobongo Toma duaro buku ga kile mateno agile Dongo duaro buku ga kile mateno Jakadongo Jongo makabaya wacha kwayo gimuolo ritaidoti Kabayo wacha kwayo gimuolo ritaidoti Ino machuanyi akwayo kama ritaidoti Kachuanyi takwayo kama ritaidoti Madimo mina yunia wacha iweyo Fredio mina yunia wacha iweyo Jaranya pega diamba